mak mana niya kung thuolo machuok kadwa chikora mane e tok chiel makani endi mondo los kod jopiny iwinji e pachgi kachiel nyaka e Ramogi TV log tich mar Royal Media Services. Erokamano inya Walter Nyambaga kachiel kod Lydia Okeyo awinjo weyo makare kendo inyalo mana manyo jopiny kachiel kod moko kuom jotelo mosechopo kanyo mar mondo mi gin bende giponwa wach ginyiso ane ni to nyasi mar 60 mar Jamhuri ma higa ni ginene yo machalo nade kalore ni jotelo mopogore bende aneno kosechopo kanyo mano moriwo governor e county ma Nairobi Johnson Sakaja aneno ka speaker mar od bura mar Senate Amason Kingi bende osemolo alap ma karomo mar Uhuru Gardens ontiere kanyo kod attorney general ma pacho ka Dorcas Oduor bende sechopo kanyo jatend migawo mar teko mano Opiyo Wandayi bende aneno kosemolo e kar romo mano ma Uhuru Gardens bore Nairobi ka kendo bende aneno ka e wang' jowi mari achiel kachiel jotend migepe mano Musalia Mudavadi kachiel kod min od bende osechopo mano e kar romo mar Uhuru Gardens e nyasi mar 60 mar Jamhuri Day mago mana moko kuom jotelo mosechopo kanyo to mana kaka waneno governor e county ma Nairobi Johnson Sakaja emodiochieng' ma kawuono chung' ne rwako welo kaluwore ni nyasi mar Jamhuri ma higa ni itimo e county mare kata e county ma Nairobi kake nino koserwakogi to oterogi achiel kachiel nyaka kama obete mago duto gin moko kuom chenro ma wabobedo ka waluni to mana kaka iwinjo nyaka Ramogi Ajwang' Nyambaga kachiel kod Lydia bende osingonwa ni gibobedo ka gimanyo jopinya kachiel kod moko kuom jotelo mar mondo mi gin bende ginyiswa ne to nyasi mar 60 mar Jamhuri ma higa ni ginene e yo machalo nade ka bende nyaka sani mana kasenyisi ni jatend piny William Ruto ema biro bedo katelo ne nyasi mar 60 mar Jamhuri en kachiel kod jalupne Kithure Kindiki mama